Ingeni samoro inyalo wacho wach moro to kidonji office midonje no tido ka gik mani wacho cha ok nyatimore. Nikech kaka wasewacho kendo usebedo kuwache kata ka wanene kuom programs mokalo en ni kama Ruto yudore ni ok en kama no parno dhi yudore. Nikech kane giseyombo sirkal wacho ni kwa nyalo kawo sirkal ka wani opposition kata kwa se donjo to ngama buogowa. Kendo kiyudo kaka Ruto ne rule ka poko chopo higa mokalo ka jong'anyo moni hotel ni gore wero timore. Ruto ne rule gi iron fist. No rule kama onge gimubo timo. To yudo ka koro weche tek ma kata tieko higni 4 ne dhi bedo higni 5 ne bedo matek. Nikech ne onge no dhi timo higni 10. To nyocho chopo kama kota tieko higni 5 mokwongo gi koro chopo bedo ne matek. Koro nyaka no dogi drawing board bo ne to ere kaka nyalo tieko higni 5 gi maka tieko higni 5 gi mondo kore ka pang higni 5 mabiro. Koro mari mane chune ni nyaka ne omany ng'amo nyatiyogo. Nikech ja lupne mane omiye kony kage biro ka omiye nyaka kura mar Central ni jagese osembalo kode bose ngisen koro support man je wami wasegolo to kinyal bedo ni in ja ker kendo jatend piny to kidhie bunge tido ka yonge gi wabunge man kodi kiwuok oko tigoni koko nikech inyalo paro nitiere diere moko makata jatend piny ne ok nyalo dhi e kanisa ne kata kodwa dhi kamoro to nyako dhi mana gi helicopter nikech ok onyalo wuotho to sani yudo ka koro onyalo wuotho sani kendo onyalo romo gi jopiny mana kaka ne owuok e ICC to kowuok to yudo ka ICC opong mano e gima jasiasa dwaro jasiasa mor ka owuok to neno ka ji ochung kendo ji pamone mano kore ka jasiasa mor lakini ka in jasiasa ma wuotho tami nikech jomi wuogo onge nikech jogi manitiyogo chon obalo kodi rino ka tich tek emomiyo nye chune ni nyaka koro no doge e drawing board bo wachen machaka na bena political statement ka jasiasa to yiene wacho gimoro sani kendo bang' daka pato lokore no yiene jasiasa mane siasa nikech siasa gima timore sani gima dhi timore 2 hours later ikia mano no wacho kapok no chako winjo mach to nyaka ne mokne mach e State House bodo ka State House no konya bete ne chune nyako manyo siep manyien manyo kodo Raila gi jo ODM mondo bi okonye oti botie higni 5 mancho se miye gi katiba kendo ne konyalo kwayo jopiny higni 5 moko. Erokamano Ken. Ingeni aneno video mar jatend piny no. Taparo ndiko ma